Jalup jatend piny Rigathi Gachagua koro nyiero jood bura moko ma Mount Kenya mawacho ni onge gima osekonyo godo gwengego e higni 2 mar tend Kenya Kwanza. Ka olose boma ma Nyeri, Gachagua ne owacho ni jotelo onego ket mainogi e tiyo ne jopiny ma ok goyo siasa pile ka pile. Ka otene kod jood bura masanja mawuok e gwengego, Gachagua bende ne okwayo jopiny mondo obed akicha ka gigoyo kogno jogo ma ok ti maber. Kata kamano, jood bura mane otene ne owuok apiaya mar lero ni ok gibiling ka igoyo Gachagua lweny e kweth mar Kenya Kwanza no. Mimi niseme nikiwa hapa nyumbani, uchaguzi uliisha, sasa ni wakati wa kazi. Hawa wananchi wanataka kufanyiwa kazi, hawataki mambo ya siasa. Wanataka barabara zimalizike, hii uwanja wa Rolling Stadium imalizike, watu wawekewe stima, watu wajengewe barabara, watu watengenezewe shule. Mambo ya siasa ilikwisha, na watu walichaguana, wakachagua president, wakachagua deputy president, wakachagua MP, wakachagua senator, wakachagua governor. Saa hii tupatiwe nafasi tufanye nini?